timo investigation mung'eyo kaka imadho weche mibadhi. Kenya kwa kony to kel jogo moko 50 tikete EACC ka gi DCI. Tibro neno kaka imako ji ka ywech Kenya ka. Kose timano, court bi oket mag deal gi mibadhi, ma special, ma en ong'e ni court cha eno deal gi mibadhi. Judges makanyo gin gi deal gi mibadhi. Mogik en bill masekele bunge. Ing'e ni Kenya ka onge criminal investigation bill, ben ing'e man? Onge. Sani asendiko concept note, asewuoyo ga Attorney General, asedhi nyaka Law Reform Commission. Wadwa ndiko Criminal Investigation Act, ma biro bedo gi chapter kaka inono weche mag mibadhi, investigation of corruption cases, to gi international mutual legal assistance. Gimomiyo adwa ni ji oa oko, cases mag mibadhi madongo ma Kenya ka, mose mak ne ji motere court motwe, ne nitie gimoro ni mutual legal assistance. Kony noa oko, obed mar gweno mar IBC cha, obed mag oduma mag Herald, nitie kony manoa oko. Okay.